Kapono wantiere kaunti ma Siaya oyudo ni ohala e boma ma Siaya doke wang'e mos tok ng'anyo manyo bage kod kweth mar Azimio manyo oweyo mwandu mathoth kokethore kamoting'o apisi mar duond bura mar UDA manyo wang' e kaunti no ma Siaya. Johala e boma no wacho ni giyudo lal maduong' tok moko kuom joma ne ng'anyo monjo dukni kendo chiemo kagi metho maonge chulo chudo moramore e kaunti no ma Siaya. Kata kamano kowuono dukni oyaw kendo chirono dhi nyime gi ohande kaka pile. Maandamano nochakre maber gi MCA marwa mwaluoro James obiero tare. Koromo saa 5 maandamano norumo. Kochakore saa 6 joma wakia moa somewhere nobiro bochako ketho gik moko. Ne giketho gik moko kabisa. Koro wakwayo gi duol man muol. Ka maandamano nyalo duogo Siachwa ka to kik waketh gig jowa mwang'eyo. Naneno ka rech ne omawa kabisa. No mawa mang'eny adier karibu traf. To waywago nyaka wach mogo bendo dhi mbele. Makata kaka dwa timre wan gi nyithinde utewa onge. Minewa gi bende ohandgi gi bendo kudhi imayo wa rech. Koro kaka ma wachung'ie malong'o onge. To gimanyo timre nyoro nyok ber. To gini timore mana nikech sirikal mamalo emokelo kech e Kenya. Gimora moro idho. Sani salad wan kaka jo wang' rech. Wanyiew salad siling 5,000. To rech idwa ni us to duo kata pesa. Koro kech okelo kuo mang'eny e Kenya ka. Wanyalo wacho ni wakwedo gi okang' mamalo maandamano manyotimre nyoro e chiro kaeri. Nikech wang'eyo ni maandamano nitie kendo nolandnwa kendo wan wawegi maisha oseidhonwa malo manyaka wadhi e ndara. Lakini koland ni ng'anyo nitie to wang'eyo ni onge ketho mwandu mar nyawadwa. Wadwaro ni maandamano bed maandamano, mwadware mana hakiwa mondo maisha oduogo piny.